Mago mag tuke Bennie McCarthy okawa yanga ting mar bedo kocha mar Harambee Stars bang' keto koke orak mar higni 2 e nyasi mano bag gi riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF. McCarthy kao kar mane en kocha machon Jenniferat mano ogwe tawo higa mokalo. Kocha no ma en jahigni 47 kendo wuok e piny mar Afrika milambo biro tawo Harambee Stars e tukgi mokwongo e kindi gi tim mar Gambia e tuke mag manyo otiko tuke mag pinje duto. Kenya bende timo ikruok mar bago tuke mag CHAN higani kaachiel gi tuke mag pinje Afrika 2027. Vasili Manosaki biro bedo jalup kocha ka Joseph Moneb biro tawo jogol. The names that you see and just the potential that this Kenyan national team have, and you look at other national teams, how well they're doing with half the talent that is here in Kenya. So with the right leaders in charge, with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men. Club Matters KFC no ito thuolo mara hidho nyake thuolo